Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng wang'iyo gik mopogore opogore makonyo wabedo kod ngima maber kendo kawuono adhi bedo kod daktari mara adhi tudora kode ka entiere chuny boma maduong' ma Kisumo mondo mi watwaga achiel kachiel abo mie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage aito wadonje twakwa odiechieng ma kawuono machiegni daktari e penj laktar Kamana ahinya. Erokamano nya daktari kaka watimega ibo nyisowa nyingi in laktar molonye weche mage in wuod kanye kato wadonje twak makawuono. Erokamano ahinya Ruth. Kachako to wacho ni nyinga en Dr. David Odey. Dr. David Odey en jamasogo ma Kubura West Kano. Athiedho Kisumu town ka. Alonye yo mag thieth mag it kod duol. Erokamano nya Dr. Denya en laktar ma wasewinjo humbe ahinya kotenore kod weche mag it kachiel kod duol. Daktari odiechieng ma kawuono daher mondo mwagoe mbaka kotenore kod athung'a mag sinuses. Sinuses gin ang'o daktari? Erokamano ahinya. Kapok awacho gik ma sinuses en daher wacho ni wasebedo kuom kaluwore gi jotuo maneno ga ji ok ong'e ni to sinuses gin ga ang'o to gin kama nade. Ajapenjo ga jotuo ga ni to bing'e kama sinus nitie. To almost 99% atamalo 99 nyisa gima ok en adiera. Omi adwa ni mondo ji ochik iti kawuono adwa temo matek mondo anyis ji kuma sinuses nitiere. Sinuses daher wacho gi dholuo ni en kiroho mar choke mag wang'. Kaka kiroho chalo gi mfuko. Ma kineno picha ma wakelo no en kuonde mineno ka omak gi range makwar ma iwang'gi. Nitiere gin sinuses 4 kon gi kon. Kiroho mawacho mae bath umgi. Nitiere mokwongo tik gibiro ariyo. Konchiel koracham, konchiel korachich. Kineno sinuses manie ewi wang' kanyo iluongo ni frontal sinus. To kendo kichaki kiduogo piny matin e kind kod wang'. Kamoro ji paro ni kind gi wang' en kama tin ahinya. To kidonjo gi ei to ibiro yudo ka nitie sinuses moluongo ni ethmoid sinuses. Gin korachich to kod koracham. To nitiere moro kendo miyudo e wang'. En e bwo wang' kanyo matin. Ginde magidongo mogik tik moluongo ni maxillary sinuses. Mineno e bwo wang' kanyo ero. To nitiere mogik en kigoro laini mowuok e umi kama umi koro ineno kogogo konano. Tir kidhi iye sentimita 2 tiyudo moro machielo moluongo ni sphenoid sinuses. Kaka wacho mokwongo cha ni gin kiroho en kamoro ma iyudo ka en gi lining gigi to iyudo ka en gi space en space ma oting'o mana muya kende ok oting'o gimoro amora mana muya kende moting'o. To lining magi king'iyo kigo turubin matut kwang'iyo gi microscope tiyudo ka giting'o gik maluongo ni cells gi gin kidienje mopogore mang'eny. Nitiere moko matindo, nitiere moko maroboche. To gikone king'iyo kama cells nitiere nyiriri matindo machalo gi yier wich. Adwa ni ing'e ne yier wich achiel upoge di par kakoromo. Koro sinus nitiere
gi lining mag sinus mon ni cells gi nitiere gi gik machalo yier wich go mang'eny. To yier wich gi nitiere kaka gigo mucus mabiro wuok from cells mamoko ma ni iye kama produce mucus. To gigoe mana sa. King'iyo jowa mane dhi orego, kidhi orego dhi rego mogo, to nitiere gimoro magologa mogo ka koro iseolo bando kata bel, to oyiengni kama kitamba moro nitiere ma koro ikawo mogo no. Koro en mogo malor piny mos. Mane kaka sinus, yier mag sinus ma gitiyo, iyudo ka goyo mucus, to mucus ni luwo kamoro ma waluongo ni ostium. Ostium ni e kama koro sinuses owuoke e mano in brief e kaka sinuses gin. Ilero nogo maber mokalo kendo ilero nogo matut nikech adier samoro ka ng'ato neno lenda wang' tiwuoni en chogo achiel. Kare wantiere kod kiroho kaka iwachonwa ka gin 4 koni gi koni kendo ipimonwa tijgi malong'o. Koro athung'a mar sinuses Dr. Denya gin athung'a machal nade? Debedi wantiere kod kidenyo mopogore mag athung'a makati wachopo e athung'a mar sinuses koso? Athung'a mag sinuses gipogore. Nitiere kaka waluongogi, wanyalo luongogi kaluwore gi sinus mane gi problem. Kaka ka wan gi sinus moro ma wich wang', ma lend wang' ni, ka ema nigi problem, waluongo ni frontal sinus. Koro ka en gi tuo, moloyo ahinya tuo mag infection, to waluongo ni frontal sinusitis. Ka en ethmoid, kata obed maxillary, kata obedi sphenoid, to waluonge gi nying kama shida nitiere go. Pabiro dhi matut mbele kucha biro ng'isi sign magi sinus ka sinus manigi infection an kaka gibiro. Mar ariyo, wanyalo pogo sinus kaluwore gi odiochienge mosekawo go ng'ato. Ka en infection mosebet kuom wige matin adek, to waluongo ni acute sinusitis. To ka en infection mosebet ochakore wige adek nyaka dweche adek, to waluongo ni subacute sinusitis. To kisekalo dweche adek, to koro wan e phase moro maluongo ni chronic sinusitis. Mano mar ariyo. Mogik, wanyalo bet gi sinus luwore gi infection manitie. Obed viral, waluongo ni viral sinusitis. Obed bacteria, waluongo ni bacterial sinusitis. Then nitiere moro be waluongo ni fungal. Makoro fungal chal gi obuolo matindo ineno gi microscope. Fungal sinusitis. Koro mage kidienje mag sinusitis ma wan go. Kidienje mopogore mag sinusitis mabendi pimonwa kata ni luwore kod sinus momako. Daktari daher mondo mipimna ni kapo nono ni sinuses gi kata buche mantiere e lenda wang' gi omako tuo mabende nyalo bedo viral, onyalo bedo fungal, onyalo bedo bacterial. Okipimna ni ang'o matimore momiyo onyalo gamo tuo, to seche ma obed bacterial ang'a timore, ka en viral ang'a timore e sinuses gi? Erokamano ahinya. Iluongo ni gimokwongo tik mojaneno e common cold. Ochala athung'a mamako Tathung'a mamako ni nitiere seche ma otiekoga. Ka in gathung'a ma dwa kalo ndala 5-6 kama, to pod injo kaka imeny gathung'a, to athung'a nigi wich bar. Onyalo bedo wich bar mani lendo wang'i, pat wang'i ka. Onyalo bedo rem miwinjo e bwo wang'i ka. Inyalo winjo ka in gi rem e wang'i king'iyo kama wang'i gi umi ni ochikore goni, to inyalo winjo shida mage wich bar kailano. Mar ariyo, in gi umodinore.
modinore ma seche moko keti yweyo gi dhogi. Mar adek, in gi mucus, othinyo ma okuoge mayot ahinya gi umi ka. Iwinjo koridore e duondi. To seche moridore e duondi ni, to kamoro odhi piny molo duondi. Odwa chopo kuma lokro nitiere. To seche mochopo kuro no, lokro en gima sensitive. Ka gimoro chopo ire nyaka wang'e fuol. Koro ichako fuolo. Fuolo no bende en gima nitiere e sinus infection. Mbele na wacho ni seche moko nyalo bedo gi acute sinusitis. Ka en acute, en gima biro gi kiwe ma wachogo. Obiro gi del maremo. Obiro gi fuondni maremo. Obiro gi fever. Ido ka dendi ore kabisa. Koro kiwinjo weche ma wachogi dendi ore, to fuondegi be lit. Samoro jomamoko waga ni gin gi malaria. Koro nikech yedhe mag malaria yot yudo, osemuonyo yath malaria ni an gi malaria kawuono. Kata ka bed mani en gi sinus infection, to nyaka wang' wach ni malaria be an go. To wang'e maber ni sinus infection biro gi sinus mag malaria go. Kadhi mbele, to seche moko nyalo do ka seche kwang'iyo examine, kwang'iyo jatuo, ang'o mwaneno? Kwachako gi nitiere lining mag madinore, wayudo ka gikuot kwang'iyo yumi. To kendo kwachako wang'iyo yumi, to waneno ka nitiere discharge. Nitiere ochalo gi tutu mawuok e tutu ge, kendo kwachako wang'iyo duondi, to waneno ka gilor e duondi kanyo mos. Mano wang'e ni in gi sinus infection. Gimoro machielo be manyalo bet, moloyo ka koro in gi sinus infection madwa bedo chronic. To sache moko iyudo ka dung mar gimoro dwa tami winjo, loss of sense of smell. Mano be waneno kanyo gi sinus infection. Moloyo ahinya to sinus ma oluongo ni ethmoid sinuses, ma koni ni nitiere kind wang' kod Erokamano. Anya. Daktari, ka kipimonwa ranyisi gi, gin ranyisi mathoth ne wathoroga winjo kata kapono ni ng'ato nitiere kod athung'a. Gin ranyisi bende ma wathoro winjo ka ng'ato nitiere kod allergy. Gin ranyisi ma bende thoth ne wanyalo kata diere mane covid ne nitiere cha, bende gin ranyisi ma ne ng'eny mokalo e diere mag covid. Ka ipimonwa kata bende ni ka wang'iyo ranyisi mag malaria, ranyisi gi bende thoth ne wanyalo winjo ka ng'ato nitiere kod mar malaria. Ere kaka ng'ato nyalo pogo ni nitiere kod tuo mag sinuses kata athung'a mag sinuses, to ken covid, to ken athung'a mapile, to oken tuoche mamoko kaka mag malaria? Thoth ne ipogo gi nang'o? Erokamano ahinya. Covid nyocho okelonwa wach tuo ma pok ne ji owinjo nyaka nene e ngimagi. Wan wasomo gi, to ne kinde man wasomo wach covid ne en gima nisomo kaka topic mogik tik. Kane wawacho wach coronaviruses, ne wasomo gi ginene kaka topics mogik tik ma imiye just like a footnote. To manyo koro covid obiro matek ne, eka wang'e ni kare covid nyalo biro ga athung'a mopogore. Athung'a mar covid seche moko mondo ipoge gi athung'a mar sinusitis ok yot. Manyaka wang' dokta ema ng'iyi matimni test, eka wang' nung'e ni ma endi covid. To bende seche moko joma nigi covid be nyalo bedo gi sinusitis. Ma iro ka sinusitis ni obedo achiel kuom infection ma ng'ato nyalo yudo ka nigi covid. Pogo gi bedo matek, gin intertwined. Mana kaka wachono, kata mana malaria, test mag malaria nitiere. Ma kadiponi ng'ata aparo ni en gi malaria koluwore gi wich bar,
oluwore gi del maremo to gi luya matuch ne ng'ato, to ber kukwongo pim test mar malaria kapok ng'ato ringe yath mar malaria. In fact, ringe yath mar malaria omiyo wan gi resistance mag yedhegi mathoth motamore gi nono. Erokamano ahinya. Wakawuoyo Dr. Deny, ka waduogo to ibiro nyisowa kaka utimoga pimo kata diagnosis mar fwenyo ni ma en athung'a mar sinuses mar COVID, to ne waneno kaka utimo. Kata odoko ni nyisowa ni pogo gi nyalo bedo matek mokalo nyaka laktar mantiere gi lony ema mondo mi otim nonro makende kokibiro pogni ma en athung'a mar sinuses to ma gin kidienje mamoko mag athung'a. Ka waduogo wadhi nyime gi kama wantiere no jahera mar Penj Laktar. Seche moko uyuyo ni inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Penj Laktar. Inyalo yudwa bende kokalo Facebook page Ramogi TV #Penj Laktar. An bende inyalo yudwa kokalo Facebook page na en Nyar Joseph. Bende inyalo yudwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi wawinjane weche mag sinuses gi kod athung'a mar sinuses gi. Ginyalo kelo hinyruok marom nade kapo nono ni ok othiedhe koso. Poni anka ano kabi wacho gimora amora gi mama. Bani nyathina, in pok iwicho rangi mar kenyi patwi kata tigo mar kenyi no kirwako. Bani nyathina, arus mari nosetimre ka. Koro wan nyaka wayie gi gimora amora to abed gi luor kuom gik motimre. Koro nyaka wayie gi kaka ngima bro chalo. Kaponi bani dwan wawere, okane gima rach kanyo. Dang momiyo iya wang gi wach. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo athung'a mag sinuses. Daktari opimonwa kacha ni poge kod COVID nyalo bedo matek, to kata kamano inyalo tim nonro ka achiel kod tests mopogore opogore mondo mi opogi ni ma en COVID, ma en allergy, ma en athung'a mar sinus. Daktari, athung'a mar sinuses ni to nonro ne kata pim ne itimo nang'o? Erokamano. Kadonja kaka wanyalo make diagnosis mar sinusitis, that is sinus infection. Kaka wacho mbele mokwongo kanyo en signs gi symptoms gi ranyisi ma ng'ato biro go mokwongo tikti. To wabiro ng'iyo e umi, wabiro ng'iyo i duondi mondo wang'e ni sinuses gi chal nade. Mano step mokwongo tik mwakao eka mondo wachak wadhi ondamo machielo. Ondamo mari bang' neno ng'eumi gi duondi en timo ni x-ray. Nitiere x-ray mwatimo sani ma biro ng'isowa ni to sinuses gi chal nade. Ma sinus x-ray ma wacho sani in ma CT scan. CT scan en emonyalo ng'isowa mathoth ahinya kuom gik matimore e sinuses mag ng'ato. Daher wacho ni CT scan ni en bende wajab mana time mana ka jok mosebedo gi sinus infection
mosebedo mang'eny mosedonjo e stage mar subacute kod stage mar chronic cha. Mane kwayudo ka nitie changes, lokruok mane x-ray mwabiro ng'eyo mare sinus infection. Chon gilala kane pok CT scan obiro e piny ka, moloyo e pinjewa ma pod dongo gi, ne wajagoyo x-ray mana ma plain ne. X-ray no bende nyalo nyisowa kaka sinuses gin, to ne ok nyal miyowa matut ahinya. Emomiyo kane wachako bedo gi CT scan, to kuro ne wawe goyo x-ray mondo wang'igo ni to sinuses ni nade. Nikech CT scan en emonyisowa maber ahinya ni to sinuses gi ni nade. Nitiere x-ray machielo miluongo ni MRI. MRI en ober ahinya ka ing'iyo gik machalo kaka obwongo. To in terms of ng'eyo sinuses, CT scan is more superior to MRI. MRI biro ng'isi mana tissue, waluongo soft tissue. To sama koro idwaro ng'eyo kiroho ni ng'eyo ne oluor gi choke. King'eyo kama choke nitie maber, to CT scan ne ema biro ng'isi kaka sinuses gin. Kiwe mano kendo tinyalo dhi e gimoluongo ni endoscopy. Endoscopy ni en go through beam. Nitiere special instruments mag go through beam mag through beam gi nitie kuonde mang'eny monyalo go gi e del ka. Achiel kuom gi en through beam mar sinuses. Ing'iyo kiseketo scope e ting'iyo kuonde ma sinuses otuchwe ni to ben gin gi infection, ben gin gi kata mana growth moro mamoko. Nitie seche moko bende nitie kaka sinuses be nyalo bedo gi growth, both ma malignant kod ma non malignant or benign. CT endoscopy. Kiwe mago, nikech nitiere gik moko be mang'eny manyalo miyo ng'ato bed gi infection mag sinuses. Koro kaluwore gi gik mamoko gi, kaka ng'at mane gi tuo sukari, idwa ng'iyo ni to sukari mar del rom nade, ng'ado pimo mago. Ka in gi ng'at ma nigi problem mar allergy, seche moko nyalo teri mondo watim ni allergy test. Ka in ng'at ma paro ni gik rateke mag dende odhi piny, to bende pim maluwore gi rateke mag del be wanyalo dwaro mondo wapim wang'i ane ni to gin nade, nikech mago gik ma seche moko kelo weche mag sinus infection. Kamano. Ayudo penjo mowuok kuom achiel kuom wawacho kata ni kochiew gokinyi to thoro ga bedo kod chandruoge mag owinjo ka gima duonde ile, kaito owinjo ka gima ume dinore kachiel kod ng'weche, to bang' ndalo moko kata ka pono nono loko dak owuok e chuny boma ka modhi gwenge gi mag seme, to gini thoro ga chande mokalo, wacho ni gin sinuses. To bang' ndalo moko to idede ka gini rumo. Debed ni ma en kidieny mane mar sinuses daktari, koso ma en allergy, koso ma en ang'o? Mano kaka ipime no en allergy. Allergy ema biro gi uma dinore, to biro gi ilne miwinjo e umi kata i duondi, o kata wang'i kata mana iti. Iwinjo ka gi ili. To kiwe mano, to seche moko iyudo ka igir mang'eny. Ing'eni allergy mana kaka jaseme no wacho. Allergy en tuo ma luwore gi kama intie. Iyudo ka kamoro kaka oja boma ne oloro dhot, ne onge ng'ama ne ywe ode, to kodok ni to koro ka buru no osebeche e ot. Seche ma buru ni e ot no idonje ni bas mane kama shida chako gir.
umili to oketi matek modwa mana mondo iwuog e dala kendo e boma kumidak. Hero kama na ya daktari. Aneno kikelura picha moro maber mokalo kendo picha ni aneno kikori kete ma waneno kidienje mopogore kata sinuses gi kaka ne wacho ni gin ang'wen koni gi koni. Manyiso ni ranyisi gi duto te mani pimonwa ka en kata ka gin mamalo ka kata gin mane diere ranyisi gi dhi bedo machalre koso gidhi pogore kotenre kod kuma sinus ni chandruogni nitiere. Ranyisi mag sinuses luore kod kuma omako koso gichalre gi duto te. Gina ranyisi machalre obed ni gin mane pat wich malo mane tok kata mantiere machiegni gi wang'. Ranyisi jabet machal to kama gintiere ema pogore. Kaka adwa wacho kuom ranyisi ka in gi infection mar sinus ma e bwo wang'i ka mwaluongo ni maxillary sinus kendo awacho ni gine magidongo mogik tik. Ka in gi infection mar maxillary sinus to ibiro winjo ka in gi rem e wang'i e bwo wang'i ka makidiyo tido ka in gi rem to nekech ochiegni gi wang'i ema ni e wiye tir inyalo winjo ka in gi rem e wang'i. Mar adek, laki mamalo magul. King'iyo roots mag lak mamalo magul gichiegni ahinya gi dier ot mar sinus mar maxillary. So seche moko ka in gi infection mar maxillary sinus inyalo bedo gi rem mar lak ma jomoko nitiere mosedhi ka jolak to kiyudo jalak ma ok olony ahinya e wechegi tipo ka ng'ato muko laki ni in gi lak maremo. Asiem ahinya jok ma jodhi ir jok ma onge gi lony kata bed mana ni iwinjo ka laki marami dhi ir jalak ming'ene olony e lak mondo ng'i lakino maber nikech kidhi ir ng'at ma ok ong'eyo wechegi tiyudo komuko laki ni in gi infection gi lak maremo to kare infection ne nitiere mana i sinus miluongo ni maxillary sinus. Koro mano gima nyalo timore ka in gi infection mar sinus ma pinyni. Daher kendo keto maino e sinus moro mwaluongo ni ethmoid sinus mane kind wang' kod umni. En sinus ma is well developed in children. Ka in gi nyithindo man gi tuo mar athung'a ni, sinus ma jabedo gi infection e nyithindo en mwaluongo ni ethmoid sinus ma kind to kod wang' ni. En sinusitis manyalo bet marach ahinya nikech mondo odonje wang' yot to kodonje wang' tiyudo ka wang' nyathi okuot konchiel kende to ramo nyathi to kadiponi ibudho kode to biro diyo wang'no to nitiere nerve moro moa e tok wang' kucho maluongo ni optic nerve tiyudo ka seche ma nyathini obet gi kuot mar wang' waluongo ni orbital cellulitis as a complication of sinus infection mane i nyithindogi. To koko kaone tuo ma piyo to nyalo miyo wang' nyathi chor ma koro ok nen nyaka chieng'. Mano wach ma apani oganda wa onego chikne gi itgi malong'o ni kaponono ni winjo ranyisi nikech gigi otudore makaponi samoro laki rami to nyalo bedo ni gimoro motimore e sinuses kaka te e wika kikiringi ni laka moro rama ka mondo odhi omuki kaito iwacho ni nyaka wadhi ir lakteche molony ka ngidhi ir ng'at moro mondika ba umore korot kung'o ameno tidhi mana ng'owa samoro mano no ken chandruok. Daktari ponono ni ng'ato winjo ranyisi mag sinuses mobiro iri kaka Dr. Deny mantiere kod lony mang'eny weche mag it kachiel kod kaduol. Thoth ne sinuses gi inyalo thiedh gi koso del nyalo gore kodgi koluwore kodgi mokele kaka mag viruses del bro gore godo mag bacteria ithiedho nang'o kaponono ni en fungal ithiedho gi nang'o to thieth thoro kao thuolo maromo nade? Erokamano kuom penjono en penjo
monego wachikne it ahinya. E mbele kacha cha namulo wach miluongo ni acute sinusitis. En sinusitis mosebedo kuom ndalo matin ne wige 3. Kendo nawacho ni sinusitis gi nyalo bedo nikech virus, bacteria or fungal. Pile wayudo ka sinus infection chakore gi fungal gi viral infection. To piyo nono kaluwore kaka kit dak ma wantiere gogi, to bacterial infection osedonje. Ma nyaka koro wathiedhi jatuoni to kod yedhe ma wang'eyo ni nyalo thiedho sinus infection. Seche ma in ga acute infection mar sinus, ma wacho ni duration mare en matin ne juma 3 cha. Nitiere yedhe mwatiyogo. Ma ka gibiro ira, to amiyoge prescription ma yath mwaparo ni nyalo thiedhogi. Nikech wang'eyo kabind bacteria mwayudo ahinya e infection mar acute sinusitis ni. Koro yedhe mabiro ndiko gin yedhe ma luwore gi acute sinusitis mojabedogo. Abiro mi yath kuom ndalo matin, ndalo 5 kama. Nekech adwa ni mondo ang'eya ni to yedhe gi thiedhi osok thiedhi. Adwa nako ne jowa ne ndalo 5, thieth mar ndalo 5 mar antibiotics mar sinusitis okoromo. Maka diponi iwinjo maber to kweri bukuri abuka ni an koro kadogo hospital anasechango. Mane kama shida chakore. Kaka akoni ni ibduogi mondo wang'i bang' ndalo 5 kata bang' dwe juma achiel, kaluwore kama idake kata idak mabor kata idak machiegni. Tabiro dwaro ni iduogi ka dipone ayudo ka yedhe ma mika dhi kodi maber, to koro nyaka wathiedhi kendo wamiyi yath mamoko machal gi mana miyi mokwongo ka, mabiro kawo ndalo madhi 12 kata 14. Infection mar sinus, ka ng'ato wacho ni omiyi yath mar 1 week, mano ok bi thiedhi. Adwa na emphasize mano. Sinus infection no biro duogo. Koro emomiyo wajamiyo ji yath mar infection mar antibiotics for more than 12 days. Kata mana 12 days no, nyaka ichak iduogi mondo waneni ni to infection oduogo olal koso podi entie koso enang'o. Mago yath miluongo ni antibiotics, and mano sinus ma infection ma acute. Seche makoro dhie subacute cha, makoro rie chronic, tiyudo ka binde bacteria mantie koro lokore. Nitiere kabind bacteria mamoko makoro chak donjo ka, nikech en infection mosedhi aming'a, ose nyong'o del. Koro del chalo ka gima ok nyal fight naturally. Iyudo ka bacteria mamoko koro donje. En bacteria makoro iyudo ka dwaro yedhe mamoko. Mano ero wabiro ng'eyo yedhego ni to gin mage, gin kabind bacteria mane mantie ka, to yadhe mamage manyalo tiyo kodgi. To seche moko kapok adhi e chronic infection, kamoro nyalo ka nami yath ndalo 5 to kane ka in gi lokruok maber. Biro chuna ni mondo waorie e laboratory. Wadwa kawo kata sample mag pas mawuok e umi mondo wapimane ni to bacteria mane manitiere e pasni mok nyal respond to medication mamine. Koro idhi wapimo to wayudo ni en bacteria makama. Seche moko nitie bacteria moko manigi teko magore gi yath kata imiyi ng'ato yath, nitie yedhe moko magihewo ok timgi gimoro. Waluongo ni gin resistant to yedhego. Koro miyo
kwasetimo test ni watimo test ma identify bacteria ni kwase identify the bacteria to wang'iyo wapimo kendo gi yedhe ma lungo ni wadwa ng'eyo ni their sensitivity nitie yath moro amora ma gin sensitive to koro kwabiro yiero yath kaluwore gi test ma wacho ni gi dho ngere waluongo ni culture and sensitivity test mwatimo koa e sample ma wagole e umini kata seche moko wanyalo chuo sandan e sinus to waywayo tutu mowuok e sinus mane manyalo miyowa sample maber mogik tik nikech seche moko be kionge gi lony to iso asoya swab to kamoro iwuok mana gi bacteria ma pile pile mag umgi ok nyal konyi ahinya seche moko wakawo sample koa e sinuses waywagi to waterogi e laboratory en mana ne ywagi seche moko nyalo dwaro surgery moro matin mitimo e sinus. Erokamano. Kacha ka dhi mbele nitiere sinus infection ma chronic. Kama chronic ka e kama koro weche nitie nikech en chronic iyudo ka lining mag sinuses gi koro sewuok e lining ma pile mwang'echa. Daktari wanyalo make kanyo matin wayude weche manyien e yo machuok kae to kwaduogo to wadhi nyime kara wuoro ni inyalo paro ni nitiere kod athung'a ineno ka gik moko wuok e umi woni en othinyo to kare en pas en tutu ema wuok monego bed ni pimo ni en ang'o magolo tutu ni mondo mi yud chandruok manitiere. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu mano Dr. David Odeny entiere kod lony mang'eny mokalo weche mag tuoche mag duol kachiel koda ka duol kachiel koda ka ita. Waduogo ka waduogo idhi yudo thuolo mar penjo laktar e yorewa mag tudruok mopogore opogore kato bro dhi nyime kod pimonwa thieth kod kaka inyalo geng'o yudo athung'a mag sinuses. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend... Oh, she's here. ...becomes your worst nightmare. You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487 *3#. Kaponi bani dwan wawere, okane gima rach kanyo. Tang' momiyo iya wang' gi wachni. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Wewe, goja kwanza. Ni simu ya shughuli ama ni ya story? Jukani story? Sina time kabisa. Jioni siwezi kula story. Kweli? Mwisho wa mwezi pia siwezi pigia landlord story. Itakuwa ngori. So kama unipigii tujengane, kata tu. Weka lawama. Masengenyo na fitina jo, si njaro zangu. Niko busy na tafuta form nitengeneze. Kama pia unanipigia kunitoanisha, manzee nisha kuokolea kutosha. Siwezi kupatia fish kila time. Sikusaidii. Fanya kitu na God ata bless bidii yako. Lakini kama unanipigia tujengane, haya, nipeleke na rada, tuchanuane, tusitupishane mbao.
unijenge nikujenge, kifaulu pia mimi nimefaulu. Tusikuwe na wivu, dunia mviringo, leo mimi kesho wewe, sifa na mali ni ya muda, pamoja tuinuke ufukara tupige teke. Dial *811 380# to get simu ya story. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Proposals that will be presented will be coming from the conclusions from public participation in terms of their responses. Migao mar omenda koro lieko ne piny owacho kidek loko paro ewi dwaro mar medo osuru ne modhi ma pacho ka bang' kawo pach jopiny. In spite of the fact that the contractor had already reported to the site at Korusoin, that contract has been withdrawn by this government. And the money which was earmarked for this project has been diverted to other projects. Elodingo timo limbe Kisumu alwora maula odare Uganda komedo seo piny owacho ni oketo digni e gedo mar yawo ma Korusoin. Ringre maromo 5 ogole liete ma Shakahola kawuono, kachuario bende oresi e apedhano. Penj laktar machiegni kendo intilo mogi kaponono nitiere koda penjo moro amora nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Facebook page en penj laktar kata Ramogi TV #penj laktar. Bende nyalo yudwa kokalo line mag simu mainene TV mari mondo mi penjo duto te ma nyalo bedo godo kotenore kod weche mag sinuses. Daktari kapok wakawo penjo ne wantiere e weche mag thieth kaka inyalo thiedha sinuses. Ni wacho ni ok en thieth mitugo godo, en thieth ma inyalo mi ng'ato yath machak nuo mondo mi orum chuth. Ponono ni ok othiedhe Dr. Denya. Complications mage manyalo bede ka ponono ng'ato wacho ni en ga athung'a ma obedo ga godo to ok okawo okang' moro amora. Erokamano ahinya. Ka ok wathiedho sinus infection Daktari? E yo momondo. Mokwongo tik awacho ni nitiere acute infection. Ka acute infection ok othiedhi malong'o kata ok othiedhi kabisa to obiro dhi e stage mar chronic ma wacho cha. Chronic infection mar sinus tije tek kabisa. En tich matek nikech kamoro ibiro dware mondo timni surgery. To surgery kabin surgery ma itimo ne sinus infection ni en nengo mabor mamalo ma jo mang'eny ok nyal, mana jok manigi insurance kama di nyal. Miyo mokwongo acute infection onego thiedhi e yo makare kendo thiedhe murum kabisa ma dokta nyaka ng'e ni oserumo. Ok wach kendi ka indala ni ni gino oserumo. Nyaka dokta mawachni ni sani infection ma acute cha oserumo. Kiwe mano ero to king'iyo kama sinuses nitiere to ineno ka gichiegni gi wang'. To kidhi malo kucha tineno ka gichiegni gobwongo. Wacho mbele kucho ni nyithindo nitiere manyalo bedo gi infection mar ethmoid sinus machiegni gi wang', ma infection nyalo donje wang'. Koro achiel kuom complications manyalo bedo e infection mari ma sinus en madhi e wang'ni. To kodonje wang' to wang' nyathi wang'ne chor. Bibed gi nyathi ma dongo e ng'at maduong' ka wang'e konchiel ok nen. Mano kane en gi
infection konchiel kende. To ka en gi infection kon gi kon, tinyalo bedo nyathi mamuofu nikech koro wang'e kon gi kon odinore. Mano gima lich mokalo. Daktari antiere kod japenjo moro e line, wanyalo kawo simu kiyiena. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Hello, doctor. Machiegni penj laktar. Hello, doctor. Owinji dhi nyime? Hello. An bobo yedi ya. Apenjo ni ya. Nyocha natemo kolo bingo ita komuko. So yavno por bodo ita kucha kabisa makinyalo wuok. Koro napenjo ni yavne kako gole onyalo bedo kod infection moro nikech awinjo ni ikonyo iti, ikonyo wang', ikonyo kod tuoche machal kamago. Kan ne tienti modonje iti to gino nyaka wang'e mondo wang'e anene to bino pod en iti kanyo nikech ka en iti to wang' nokel ni shida mar it. Kiki blink kod yalinga kuro no yudi. Nyaka cheke nyaka gole. Owuok kuom Vendi kokalo Facebook page owacho kata ni Athung'a osetieko godo dwe achiel to sasa modhi e osiptal to onge lokruok moro amora. Dong'e doher mondo mi openj ni manyalo bedo tuo mane kata nyalo bedo chandruok mage. Odhi e osiptal imiyo yedhe mag Athung'a dwe achiel sani. Openjo ni nyalo bedo ni ang'o matime. Erokamano kuom penjono. Waneno jotuo mang'eny manigi shida machal kamano ma ithiedhe to ok en gi lokruok. Kama wacho chani to bindo bedi sinus infection. To kobedo sinus infection ma ok onge lokruok gimiyi yath, to koro nyaka watimni x-ray ma wacho ni CT scan cha. Nikech seche moko iyudo ka CT scan biro golo ni nitiere tutu mopong' e sinus. To kamoro amora ma tutu nitiere del ka mondo kanyo ochangi, tutu no nyaka bed drained, nyaka gole te. Kamoro tutu nitiere manie sinus pok owuok madware mondo bed drained. Koro mano nyaka wang'e. Mar ariyo, kadiponi ena shida mare madinore. Kamoro nitiere gimoro maluongo ni polyps, nasal polyps or sinus polyps. Polyps gin kuot mawuok e lining mag sinus, cells moko ma wacho ka. Ka nitie pi ma saka sa ok nyal wuok e kind cells gi. Koro ino ka the lining mag sinuses kuot. Okuot mos podonjo e umi ka. Koro kosedonjo e umi ka to olak kodonjo e kaduondi kocha. Koro en gima duong' e umi kanyo to ok inyal nene to dino umi kata mi yath to ok yath nyal thiedhe. Koro mano be dwaro ni mondo ong'i gi CT scan ni bin en sinus infection, bin en polyps madongo e umi, koso en nang'o. Daher wacho kendo ni yani kaka del en kata mana sinus gi be nyalo bedo gi gik madonge. Onyalo bedo kata mana polyps ma wacho ni, onyalo bedo gik madongo mamoko gi, kata mana kuom joma dongo ino ka sinus nyalo bedo gi kansa e iye ka. Koro in ithiedhe ni en infection to kare mana kansa madongo e iye ka madwaro mondo othiedhi. Emomiyo nyaka timnegi nonro ma wacho ka. To bende nitiere jok ma higni amina osebedo ka keto ndongo, nitiere yedhe moko mindongo e kata dokta kondiko ni in isedhi ng'iewo yath e chiro e duka ibiro ndongo e umi. Koro nitiere sama koro yedhe gi chopo kama koro ok nyal yawo umi ma umi odinore ti kata iketie to dinore ti. Waluonge gi dho ngere kata dho mag jo medicine ni in gi gimiluongo ni rhinitis medicamentosa.
en a situation mo arise nikech isebedo gi tiyo gi yedhe gi e yo mokare. Koro kata mi yath to okonyi. Daktari antiere kod Kevin e simu. Inyalo yena kawo simb Kevin ki yena daktari. Kevin, Kevin penj laktar. Penj laktar. Machiegni? An gi shida moro kae, nyuola. An gi shida mar papillomavirus. Shida mar? Papillomavirus. Shida mar openyo. Nyukas. Emi kachuo nyaka yote gi handkerchief. Onge kima onge handkerchief. Sama tin, awinjo ka gima gidami gi wuoth, gituo nyaka uma, koro chuo nyaka gol gi oko. Koro chen daktari nyaka kanyo nang'o. Ita sani to dai gini 26. Pod an kodgi. Erokamano. Nyalo bedo ni in gi shida mar allergy ma wawacho cha mar the nose. Jamiyo ng'ato bede gi mucus ma sakasa ithinyo umi, sakasa umi golo thinyo mang'eny. To kadipo ni kata mana headache moro in go, kata kadipo ni nitiere tik moro magalagala miwinje umi, mana ok awacho ma, to nitiere sinus infection moro ma jabiro gi tik ma ng'ato winjo chalo ng'ato mane ok oluoko dhoge maber, to tik moro nitie ma wuok kata e umi kata e duondi. Daktari ka in gi tik ilano, daktari nakwayo inyalo bet ni daktari nakwayo ni kinyalo chiwo namba ni mondo mi Kevin okaw namba ni ogoch ni mondo mi pimne, kata kapo ni nyalo chopo e clinic mondo mi cheke maber kachiel kod johera mar chenro ni masamoro koyudo thuolo mar penjo. Inyalo yudi kanye kod namba mar simu mondo mi gitudre kodi mondo mi inen gi achiel kachiel wayud kaka wakonyo ogandawa. Erokamano. Kinde ma kamagi an gi clinic maran Wanaga Khan Hospital ma Kisumu, tie Doctors Plaza iye kanyo e kama wantie. Namba minyalo gona en 0722221790. Kawacho gi dholuo en 072221790. Erokamano nya Dr. Deny, ka ng'ato dwa neni to nyalo go simu e namba go, kata nyalo biro Aga Khan kaito obo manya Dr. Deny to bro yudi koso nitiere kaka onego bed ni olos appointment kapok ochopo. Thothne ajabet en mana ni seche moko be watimo surgery e kinde moko bede e office, to ber ka ng'ato timo appointment gi jowa ma run the front office, to ginyalo yo nikech seche moko inyalo biro kamoro an gi dich moro e town machielo opogore Kisumu, tibiro kia Lego kata ibiro kia Sony. Wuotho mang'eny ma ok iyudo ok iwinjo maber ahinya, koro ber kibedo ga ikawo appointment ne inyalo kawo gi jowa ma e front office. Namba moro machielo manyalo miyou mana mar appointment kende en 0701 724 716. Erokamano nya Dr. Deny, ageno ni kaluongi kendo tibo biro wabed kod penj laktar, wagoye mbaka kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Aduok erokamano makende daktari. Erokamano. Mana kaka iwinjo no mano Dr. Deny en gi lony mang'eny mokalo kotende kod tuoche mag it, kachiel kod kadwola. Ka itiere kod penjo moro amora bed thuolo mondo mi gone simu, mondo mi penje, mondo mi iyud kaka inyalo konyori. Mate cheno ni en Ruth Otieno ne jogo picha mawa. Erokamano makende ne director na Philip kachiel kod producer Papecho Koth. Erokamano ahinya ne in jahera mar chenro ni, wapuonjre apuonja wabed kod ngima maber nikech ngima en mwandu. Ruth Otieno, oriti masani.